yang ni nitiere tesendo bila mano ma Central Mombasa. Owinjane. Jumapil mokalo, Simon Warui yangore ni ne olal kawuok e kar dak ma Umoja One e kaunti ma Nairobi. Minode ne ogoyo ripot mar lal mare tesendo bila makamkunji. Ndalo adek bang'e, Minode ne oyudo simu moro kawuok kuom chukdar moro kendo ne oloso gi jaode makoro sani osenindo. Kane okone ni ne ochomo tesendo bila ma Central e boma ma Mombasa. Alikuwa amepatikana pale Kabrek, akachukuliwa na soja. Soja akamchukua akampeleka police station, Central Police Station, Mombasa. They got here around 1 a.m. on Thursday morning. They went to police station. They requested to see him. They were not given access to see him. Okinyino, anyuola kod osiepe ne ochopo tesendo bila no kama ne okongi ni Simon Warui ne osewito ngimane. Hatuna ushuhuda ya kwamba hatujui, hakuna mtu anajua ama ni alijiua ama ni kuuliwa. Ento makelo penjo mathoth ahinya ka nonro tok baro ringre Simon yango ni ne owito ngimane kaluwore gi nok mar muya mar oxygen. Ka bende ne ohiny ng'ute. Lwetene kod lith lwetene bende ne oloko rangi kendo bedo rateng'. Ni kitu gani kilimpelekea yeye kuja Mombasa? Jambo la pili, yeye kuja Mombasa, kwa nini awekwe ndani ya cell? Aliwekwa polisi kwa makosa gani? Wao manake wanasema kuwa alijaribu kupanda ukuta, akaanguka akafariki. Kulingana na akili ya kibinadamu, hilo ni jambo ambalo haliingia akilini. Lakini hata kama alikuwa anapanda ukuta, wale polisi ambao walikuwa pale Central Police, those who were in charge, officers on duty, where were they? Penjo maduong' koro en ni, bende jo Kenya ni kod arita makare lweto bila katho mar Simon Warui biro mana dweche adek kende tok tho mar Albert Ojwang e tesendo bila ma Central e kaunti ma Nairobi. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Obila e kaunti ma Homa Bay omako achije ariyo ma itudo gi nek ma coach mar japuonjre ma higni 13 e gweng' mano mar Abur e Kamsama. Mano ka chung bura mano ma Suba North e kaunti ma Homa Bay mano chieng' wuok tich mokalo. Jalup Commissioner Mambita Peter Mutiso yango ni achije ariyo madongo ma itudo gi tim ma coach no obila osemako kendo osegeng'negi tesendo obila mano Mambita ka irito chwal gi doho. Mutiso okoni obila mago kwach kich ma ochung'ne timo nonro matut ema sani koro dhi nyime kotimo nonro ewi nek mar japuonjre no. Jarubure kaunti ma Homa Bay Joyce Bensoda bende ne otimo limbe dalagi kata dala jopuonjre no ka okwedo kit nek mane otimne ka ojiwo obila mondo mione ni achijego duto omaki kendo oter nyaka e doho. Mary Triza ma en ja grade 7 school primary ma Kamsama. Teach Mondika gwenka no semaki nyoro odhiambo. Ariyo weche mag pim nyiso ni nyathi matin ni specimens no wuok adek mopogore manyiso ni nyathini no repi kata no terruok kode gi chuo adek. Nyathini no yud ka bade konchielo tur. Apenjo ni to nyathi matin ma ja higa 13 ang'o ma dimi chuo adek madongo kata ka gin matindo bamb nyathi machalo kama? Tang'o ma dichuni ni bang' bembo uchak utur bad nyathini? Tang'o ma dichuni ni uchak ude nyathini gi tai? Wadwaro ni DCI otim tije mapiyo. Nek mosebede Kenya ka okwadwar weche mag nek mag tugo mag nyithi sikul. Wach malit ahinya, ratiro omi anyuola mago mag japuonjre no. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen okwayo kanisa mondo mi obedie ong'ala mambele mano mar kedo gi lwenje mago ma kit chwech e udi kanyakla kod kedo gi yedhe mamero ji e kind nyithindo. Ne owuoyo e kinde mano yuoro e nyasi mano mar Alam Nairobi kama ne okwayo e kanisa mondo mi okonyie lwenje mago mag kedo gi timbe maundu ma itimo ne nyithindo masani medore e kor gwenge ma pacho ka. Mane oyore nyasi mar lamo e kanisa mar AIC Milimani e kaunti ma Nairobi. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen nojiwo kanisa mondo chiw mise motegno ne nyithindo mondo mi olos kitgi gibed jogo ma timbe gi oriere e kinde mabiro. And if we want to win our children, it is true what the Bible says, that teach a child, the ways of the Lord and they will not forget.
Murkomen okwo kanisa mondo nywakie lwenj kedo gi yedhe amero ji e kind rawere kendo ger kuonde reso rawere ma yedhe go oseketho ngimagi kaka yor miyo gi geno kendo. We have to really address this issue of drugs and alcohol abuse. It's a big threat to our nation. We have to reach out. We have to have rehabilitation centers. We have to deal with this issue. And it cannot be done by government alone. This is where the church can partner with us. Ose oganda ma osebedo katiyo marach gi nyithindo kendo timo negi timbe anjao kakoro kwa kanisa mondo wuog oko motegno kwedo timbego kendo gikony e lwenje mag udi ma wacho ni medre pacho kae kamoko chwe chopo nyaka inek. And the people who do so are people in responsibility, purported to be pastors, to be chiefs, police officers, and teachers who take advantage of young people. The church must rise up, and I dare say we need a champion in this country outside government. Opoyo kenge makanisa osegoyo anyato kanisa mar AIC ma osebedo ng'ala mambele rwako jonjore kod jokuodhok e ute lamo magi gino ma oseduoko chien timbego e gwenge moko kama okuom jonjore go bende oseduoko bunde magi sebedo ka gitimo gondo njore go. The three dangerous bandits in Kerio Valley, the first place they went before handing in their guns was AIC Chesongoch. You know, they went to the church, prayed for, got their courage, took their guns. And because of the act of the three of them, now we have guns being returned by criminals, you know, up to 150 in one area. And this is unprecedented. I tell you, I am from that county. I was a senator. This is unprecedented. Riwruog jogo buge chapa mong'ere kaka Kenya Publishers Association kwayo sirkal mondo mi ochul gi omenda moheo bilion 3 mano mar goyo buge grade 9 chapa kachiel koda ka omenda moheo bilion 5 mano mar goyo chapa buge mag grade mar 10. KPA wacho ni gisechwalo buge moheo milion 200 e sikunde duto ma pacho kae mamiyo jopuonjre duto thuolo mar yudo buge duto madwarore e chenro mag somo kinde mabende koro giywak ni giwito omenda moheo milion 250 e kuo mag buge. Cynthia Onyango ni kod ler. E kinde chenro mar keto ayanga ikruok mar chako nyisruok makende mar buge e kar nyisruok Masarit Center, riwruok mar jogo buge chapa mong'ere kaka Kenya Publishers Association uchiwo ywak mar gi gowi mar moheo bilion 8 magiwacho ni kidek chungo chenro magi. No supply last year, moko this year. Koro gima timre ni government still owes us bilion 3 mapoka gichulowa. Koro bino wakwayo ni mondo bilion 3 mondo chulo mondo miwa thuolo mondo adhi wachak grade 10 ma buge moko osebedo approved. Koro for grade 10 udwari to bilion 5 ma serikal ochul publishers mondo ginyal supply buge go mabeyo. Jatatije mar KPA James Odhiambo bende wacho ni kuo mar buge osemedore ka jok moko maonge kod ratiro mar tiyo kod buge donjore kod buge wegi kendo goyo gi chapa ataro mar chik. Midhiero ma osekelo negi lal mar omenda moheo milion 200 kachiel kod 50. Giwacho ni gie sani giketo bila mang'weyo maling'ling mondo konygi e ndhiyo jokuoye mag buge. Wan gi private investigators matiyo kendo wan gi police, wan gi Kekobo makonyo wa Gwent Anti-Counterfeit Authority makonyo wa mondo wamak jogi. To wabo maka gi nikech buge go sake moko rach, sake moko gionge pages, koro giketho nyithindo ma nyathi somo buge moro mobedo pirated with wrong information. KPA bende pod ywak ne serikal mondo gol oko osuru mikawo nyiewo buge mar 16% mondo minengo buge obed mayot pacho ka kendo jiw jogo mohero somo nyiewo buge kendo somgi e kinde mowinjore. Dikiketo VAT to 16%, buge bende koro bro bedo beche bro bedo matek ahinya ni ji. Koro wasekwayo serikal ndalo mang'eny ni mondo gikonywa bende. You don't talk about education, wacho ni education ji teo nego somo. Lakini kiketo 16% VAT ni buge. Koro mago tek kodwa kabisa, tek kodwa. Joma nyiewo buge go kaka jonyuol. Ikinde chenro mar nyisruok mar buge ma ibiro time kar nyisruok Masarit e boma ma Nairobi, KPA kachiel kod kuku mar jogo chapa bende ochano dhialo Ngugi wa Thiong'o kaka jandiko mang'ula ka gikwayo jo Kenya duto mondo riwre kodgi okang' mar yango buge makare kod yango mago mabandia. In recognition of his monumental contribution
we, as the governing council of the Kenya Publishers Association, will posthumously induct him into the prestigious KPA Hall of Fame. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Cynthia Onyango. Senator Masiaya Oburu Oginga oseyo midhiero mano mokwako sekta mano mar thieth e kaunti no, kendo manyocha omiyo ochunge tich moko kuom jochiw thieth miyo wacho ni gin ne ondikgi e tok chik. Oburu wacho ni odhi chwalo wachno e nyim od bura mano mar Senate mondo mi tim nonro malong'o. Ka oyudgi jogi kosefwenygi to konego bed ni ka gin joma tiyo to ni gin joma riemba e tich. Jogi gin joma onego ter nyaka e doho mapiny mayalgi mondo justice otim, nikech jok ma nyocha to timnegi kamano jomoko kuomgi gin joma desperate mane moko awinjo ni nodhi hola pesa ni gidhi chiwo ga soya. Moko kanyocha owinjo ni koro kara barupe manomigi ok adiera, to moko awinjo ni mna ni osiptal, to moko be chal ka gima Nyasaye osemna omo modhi e polo. Maeri ok en gima ber kendo en gima wich kuot. To onego bed ni counties mawa premier chiwo services ni jopiny to ok ne wayud yore ma bila geko mag hinyo jopiny kaka motimre onero. Maeri en gima kaka senator abro temo tero malo, kende senate bende abro dhi keto wachni mondo jo senate bende oluonge jo Siaya, nikech an ng'ama jadala, koro samoro ok anyal wache kaka onego bed ni yale maber. Kodong' ndalo abich to duond bura mar ODM timo welo mare motelo ne yiero ma dundo mane kar chung bura mago kuonde chung bura mago ma Ugunja kod mano ma Kasipul. Jochung' koro kwayo duol matayo yiero e duond bura no mondo miyo bio tim ratiro e yo mani thuolo kendo ma uyanga. Walter Nyambaga nigi mathoth. Kar chung bura ma Kasipul maromo jochung' abich koro biro pimore ngufu e manyo tiko mar ODM tich abich manyien. E chenro mar welo mochan bagi tarik 24 juma manyien. E kata kamano jochung' ni kod ywak ne duol matayo yiero mar ODM. To onge kuo mora mar kura mar ODM madhi timore this time with this nomination. Wadwa make sure ni wachiero chama mobedo chama ma ka ng'ato nitiere gi gombe chama tiyiere gi jopiny to tiyo ne jopiny. Ni nitiere jotend party officials ma Kasipul to gi mar county to gi mar national mowuok oko mondo interfere gi nomination mar ODM. Jopiny ma Kasipul mabiro bedo jotheke welo makamano dwaro ni mondo otime kod kwe chenro no magisiemo joma nyalo donjore kode kendo rocho chenro no. Baka ODM nyakwago kendwa kaka wanjo ODM. Guidelines moko godo mbulu nyaka wane mwafoj kendwa kaka jo ODM. So weche moko maneno katemo liekore ni list mono chako ringo mag polling officers and the POs gin weche ma want to first of all wadana kwed gi okang' mamalo. To eka chung bura ma Ugunja jochung' bende ni kod ote margi ne ODM. Miwa thuolo mondo jo ODM oyier ng'ano ma gihero gadiera. Bende wakwayo jopiny ma Ugunja ni kwadhi e yiero to wayier maber kendo wayier kwang'e ng'ama wayiero, kik wayier ng'ano mana mawachnwa ni ng'ani oromo. Kalore kod ywak ma osebede kendo duond bura mar ODM temo kimedo tesende ariyo mag luto ombulu. Joluto ombulu koro koni gidhi tiyo kod thuolo no mar yiero jatelo mondo opong' negi kom Ugunja mosebedo kaneno kuom thuolo malach. Ma ambira karwa ka wabrodhi kamiluongo na ambira Chiefs Camp. Ugunja dwaro jalno manyalo deal gi jo Ugunja e yo makare ma pache leo. Wan wahero mondo joma neutral kendo joma ok okawo komora mora emochung' ni yiero ni. Ne wach ni wadhi yudo duoko ni e kinde makare kapok otim by election. Kwang'iyo to onego ben by Wednesday waseneno list ni kendo wadhi ng'iyo to joma gimoket mondo chung' ni yiero. Jochung' mobano bad sati ne otiko mar ODM Kasipul oting'o Jojo Tieno mabendo ng'ire kod nying mar Ajombuta, Newton Ogada, Okidi Majiwa, Ottoman Adel gi Boyd Were. To Ugunja listi oywayo Midusa Fredo Wino, Joseph Alur gi Moses Omondi mabiro mako amen mar manyo tiko tarik 26 juma manyien. Walter Nyambaga, Ramogi TV.
Rokamana inya Walt Nyambaga kwa dhi nyime ni county ma Kisumu ne ore gi piny mangima e dhialo odiechieng' jiwo kwe. Nyasi mano bagi karomo mar Jaramogi Odinga Sports Complex. Ka jafwambo marwa Bill Gates lero jotend din mano yuoro e nyasi no ojiwo oganda mondo mi oket yore makare mane nyalo konyo e wechego mag jiwo kwe. Nyasi manokelo kanyakla jotend din, jotelo ma county kaachiel kod jodak ma county ma Kisumu. Nyasi mabende ne obagi e paw tuke ma Jaramogi kendo mar dhialo odiechieng kwe. Kotelnigi gi gavana Anyang' Nyong'o, jotelo mawuok e county no owacho ni jiwo kwe e achiel kuom yore mag chwalo dongruok kendo chiwo thuolo ne oganda bedo e achiel. Without peace, there can be no progress. Without peace, there can be no development. Without peace, there may not be humanity on earth. Peace is built not just in conference halls, but in our homes, in our schools, in our communities, in the way we treat each other every day. E kindego, riwruoge mopogore opogore ne omi mich kaluwore gi okenge magisegoyo e jiwo kwe e kind oganda. We are called to do anything. Jotend kanise bende ne otiyo gi thuolono mar siro yore mag kelo kwe kaka yor geng'o lwenje mapogo oganda. So we cannot fold our hands and sit back. So we must be players, and we are right at the center stage. Mondo wabed players of matters of peace, and that is where we are. Mane momio waloso messages me at the pulpit at this particular time. We are also involved in advocacy. We are also involved in actually educating other religious leaders on matters peace and how to position ourselves even with all other stakeholders. Wasebedo bende kwa wuoyo kuom kwe mantiere udi ma samoro familia bedo go ka timbe mag njore be timore. Wasebedo ka wawuoyo kod ji ni ber mondo ji obed kod kwe kochakre i udi ka dhi nyaka oko, nikech ka ionge kwe e ngimani ok inyal miyo jirani kwe. Ka jirani onge kwe, then gweng' ok inyal bedo kod kwe. Ka gweng' onge kwe, county mangima ok inyal bedo kod kwe. To ka county ni onge kwe, to kata mana Kenya mangima ok inyal bedo kod kwe. Bill Gates, Odwar, Ramogi TV, Kisumu. Erokamana inya Bill Gates Odwar kum elno weche manyien go bende matimore kaunti ma Kisumu. Akale otemo kare deka kapok aka oywe nyakora Ramogi Jwang kae en ni jogo maneno wacha kachel Tony Kajwang wacho na sedonjo kaka pila ne chenro Celine Diono ya Orekla pasani ni Ramogi TV kanchire kuyo kocha. Erokamana inya Celine Margaret Okoth wacho na nchire kodi karkaja mtawuda wasio ya Ore Celine Diono podi ntire karkao witi Martin Odero Martin, good morning. Anenu piny kantiere Maseno Kisumo ma Martin Odero. Erokamana inya Obunga nini maler kantiere nde wakoni Jacob Wachinda Washington Cleophas nini makara inya kantiere Seme Kadinga. Erokamana inya Letitia Oko ya ore nini makara inya Alex Ongoya ya ore inya Sireadho Mbogi Tony Kajwang George Henry ya ore inya kantiere Ukwala Quinta Dulo neno wa live. Erokamano Prince Goya wacho ya ore inya nini makare mtoto wa Juma neno wake ntiere Mbakasi wacho ni ntiere ndani karkaka ngi nyithinde duto mano mutingo Regano Wino kod Elizabeth Adhiambo. Ramogi TV lera inya kendo yudo yo makare. Erokamana inya mtima chielo ka luongo ni Elijah Obasike neno wake ntiere Mbita Milimani Homa Bay County an kodi kae kanyakla an Omondi Jauyoma ka Twenga Republic. Erokamana inya Tabi wacho neno kae ka ntiere aya kukono ani location mare Maxwell Ogola ja chuma Ramogi TV lera ka wuok Mathare North. Erokamana inya kuom kete karkachiel kachiel gi jogo duto mapod meno dikono wa karka wagunu. Erokamana inya Pauline mano maka night margi Victor. Erokamana inya kuom kete karka okinyi maka uono machelo mantiere kae Ogeta Daniel wacho na ananeno wan wasechopo godiochieng' odhi mana sa auchiel gi koni. Aya erokamana luo chenro okinyi maka uono online kantiere China. Aya nini Beijing. Erokamana inya kuom kete karkachiel Alex Owiti. Erokamana inya wacho ni ma Duke of
Nyando. Erokamano ahinya Dr. Austin Omanya mabende wacho luo chenro achiel kachiel. Kennedy Ochola wacho ni ma TM ase yawo chenro kendo nitie mana dala Seme Magawa kawuono ka ng'achopi chenro. Aya ang' iluwo kawuono achiel kachiel. Ndwati Professor Ndwati Sylvester erokamano ahinya wacho ni nitiere kodwa achiel kachiel chenro kinyo ma kawuono. Festo Okenda wacho ni oseyawore koni kendo rito mana odiochieng' mondo mi osudi. Akawiyogi kanyo koro mojona duogo kod mathoth ahinya kapod wantiere kar kae chenro ni mano mar piny aduogo ka kod gazet kik idhi mabor. With Citizen Duca. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of Prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Nobody worships quite like Africa. 'Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, it has. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years, only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CeCe Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kaponi ano kabyudo parinit kawuone odni. To eno biro yeni anga. Parinit, wachna en ang'o momiyo biro kae sani? Ang'o marach? Gimoro amora rach, Rajiv oyudo accident. Ang'o? Oyudo accident? Kawuono ni initimo richo maduong' nikech ne miwa Parinit owuok e odni. Kawuono ni inikalo kiew. Ere kaka Sanju biro timre gi wach mar Niti? To kendo ere kaka Rajiv biro timre gi wach mar Pari? Ana biro timo ang'o? Nyasacha, ma en tugo mane matugo ni? Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Icha gweno to icha ogwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo nigi moro manyien. Ojuri to koro kine machagi ma eno kelo ladha. Chiemo. Okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aleya en ringo mawanyeo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok.
tedo gi chiemo kod jaelieta tich adek ka tich adek sari okinyi mana e Ramogi TV. Tich okinyi piny chiew ne chenro manigi mbi. Victor Otieno Juma chwako duondo ganda. Ute mag fwambo nigi ting' mar menyo maber kata marach. Jatelo nyaka bed ng'ama nigi rachungi kendo buongo gi dhoge. Ken Muga nono kendo pedho penjo maiye. IBC bende nyaka bed kod maling'ling mar ng'eyo ni to lwasi mar siasa chal nade to ginyalo puonjo joma nade e yo mane. Jay Bonyo lony mare matuklu e fwambo gi keyo miye wang' mar neno kendo nono weche matut. Jok maneno Uganda Luo odwa yuti ahinya. Kwani Uganda Luo ok chulo osuru. Uganda Luo ko jo Kenya ka. Kod Fred Ugweno, gavana maonge apisi, kod Gido Wach ka opedhe kaka en. Jotelo nyaka bed jotelo ma preemptive, mang'iyo gik mamulo jopiny to gilose. Mondo ing'e ni ng'ato jajuok. King'iyo gima owacho to gi timbene. Kaka wanene, kama Kenya gi alwora mare riwe paro. Wuok tich ka wuok tich, sari okinyi, mana Ramogi TV kod Ramogi FM. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundo ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanye. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny sa 1:30 otieno. Wan oganda Luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro mga jogo matwak mar rameny piny. Chik by Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Nyakora moge juang moya ureke no machiegni mantiere kodi kar kachiel mar mondo mi wakoni to gik mage matimore e alwora mari mano kamoro amora ma intiere matimore e gazet okinyi ma kawana dhi bedo kaka taya nyinga Cleophas Oluoch Kisumu Kanyakwar Mokeo nyaka Chisango to wantiere kae kod Eric Okeo Kizito mondo non gazet ma kawuono ka wadhi rango weche madito mabende mipe kawuono e gazet ariyo madongo mapacho kama wango kawuono ma Daily Nation kod mano ma The Standard. Kizito yaore kino machiegni oyawore nya Cleophas achio makare weekend odhi maber nikech Cleophas ning'eyo kaka ngeso ne chal ne loch mopoto koro wantiere kae Cleophas kendo wan kod teko modhuro iwacho nang'o onde ong'ang' to nyango budho ma wach mano wachre chon e kinde mane jasungu gi jarateng' ne nitiere Paris mamawego kucho koro ondeyo ne ng'ang' to nyango ne budho ni nyango dhi moti onyango ni tienda lit no nyango bi chiem ni onyango ni sesese koro jasungu no kuny ngero no koro kanogodogo pimne tie ngero no wacho ni karana ang'ang' to nyango budho koro nyango kane ses mondo bi ochiem no thale matek Cleophas ba chiemo no ba chieng' no koro en nang'o tich matek e makelo chiemo seche duto kikwa bed abeda kamano we wang'ang' kaka ondeyo ne ng'ang' koro wije kae achiel kachiel ni kanyo to odhi bedo kobiro ni e yo machal nade mano kama bedo kae ka waluwo chenro gi kendo wakoni kaka waluwo gi achiel kachiel. Gazet mar Daily Nation e ite mokwongo kae e wadane mondo mwachak godo kendo wanon gini to
gibiro e yo machal nade, mano kama bedo kae ka wamedo mana luwogi kendo mara mondo mi wakoni gi nyakwara mo gejwang e ite mokwongo gazet mar Daily Nation kae mantie sigana monde kar kanyo nitie malo kacha weche mag mibadhi, nitie weche mag ng'we mopogore opogore mago mantie weche mag tuke kachiel koda ka weche mag mibadhi mano mantiere kar kama bende omipe ka chakruok ite mar ariyo kanyo ka gidhi mana nyime. Nitiere jotelo makoro bende nyaka sani koro nyong'ong ni kuomgi kaluwore kod iwacho ni stress makoro gikadhe, mano iwacho ni ero gin jok magi ma bende dhi yudo thuolo mar rango ni chenro gadiere ochungi kata dhi nyime. Cleophas, wantiere kanyo kendo no ka weche mantie kanyo gin weche go mabende moro ko kelo midhiero ne japiny nikech king'iyo Daily Nation kanyo Cleophas iwacho ni nitiere jopiny makoro sani midhiero mako kaluwore ni kuonde ma gigeno ni kuonde gi mag jot sani koro ok dhi bedo maggi nikech kineno kanyo iwacho nang'o mane jatend migao kod jagono mang'weyo maling' koro sani wacho nang'o midhiero mako jo Kenya kaluwore ni bilion maromo 10 kanyo nyalo lal. Ma koro tudre kod kanisa kanyo Cleophas miwacho nang'o ne otiyo kod thuolo mar gi jotelo kane ginyiso jo alam mar mondo miyo nyiew lo kanyo e Cleophas mamano okete ite mar ariyo kanyo Cleophas ma kanyo bende oting'o jogo ma bende nyinge gi tudo kod gedo makamae. Iwacho ni ka en lal mar omenda bende ma pono nitiere, iwacho ni skandal machalo kamae kata deal ni nokwawo ji 3 madito ma bende wacho moro bende nosetho. Mano mantiere kar kanyo. Mr. Kamlesh Patni nitiere kar kanyo, nitiere Mosenindo James Kanyotu kachiel koda ka Bishop Mark Kariuki. Omenda duto mantiere kar kae wacho ni Omonas bende koro nowito omenda makwan ne lach ahinya makoro chopo kacha omenda maromo bilion 10. Ong'e pekere moko kanya koro mjong so mane ibeda ko thuolo mar ng'eyo matutu mantiere kar kae. Mibadhi bende mantiere bathe kar kanyo ite mar adek EACC kar rubo chune kedo gi mibadhi koro sani ochomo kama idhi peyo kata timo auction ne mwandu mag jogo man machiegni kod Obado mano gavana machon ma Migori mwandu madirom milion 505 mano mar neno ne diro duoki chenro ma lach ahinya mar duoko mwandu manoyudi kaluwore kod mibadhi. Cleophas waseneno kata kinde machien kanyo ka weche mag mibadhi nomiyo noter gavana machon ma Migori Obado e doho kendo ne gichopo winjruok kod duol makedo kod mibadhi mar mondo mine kaw mwandu ge moko mondo odhi ochul weche manitudo mag mibadhi kanyo. Koro sani gavana Obado kachiel kod jogo machiegni kode manitudo ni bende notiyo kanyakla mar itiyo kod pesa mar county e nyiewo mwandu mopogore opogore kanyo koro iyudo ka sani omenda moket kanyo maromo milion 505 sani koro nyundo mar jopecho dhi lwar kuomgi ka koro iwacho nang'o do koro chiwo thuolo ma kamano mar mondo mi koro usgi kanyo Cleophas mido ka kambi mago pecho be kosemi thuolo kanyo man miluongo ni Galaxy Kesian kachiel kod Asotrium koro mi thuolo mar mondo mi us mwandu ma kamagi Cleophas ma bende mwandu mowach kanyo jogo motude kod Obado yudo ka nitiere Migosi Kwaga mowach kanyo nitie kod lope 6 ma moro yudre Savana, moro yudre Greenspans, mano bure Nairobi ka kod moko mantie Migori Suna Kucho. Bende ni mantiere kanyo Cleophas yudo ka nitiere lo mantie Riara Nairobi kanyo kod moko mathoth kanyo. Mae koro kane gichopo winjruok kanyo koro wacho ni mae en yorno mar kedo kod mibadhi ka koro winjruok nochop kanyo mar mondo mi oduok mwandu mar Obado kachiel kod jogo motudre kod miwacho ni notiyo godo kanyo nyiewo mwandu ma kamagi Cleophas. Koro kinde matie kani sani en koro nyundo mar jopecho dhi lwar kuom mwandu gi. Koro ageno ni jopiny ma bendo lap dhogi ndong ne gik makamagi koro ni kod thuolo mar dhi nyiewo gi seche ma koro nyundo dhi lwar. Cleophas ka nyundo lwar ni iwacho ni ng'ano madhi chiwo man malo donge ma koro dhi kawogi. Koro kanyo ma wantiere kaluwore kod mwandu kachiel kod weche mag mibadhi manomako gavana machon ma Migori Obado. Kamano nyakoro mojang piny kar kanyo bende koro Kenya okito ayanga riwruogno mano mar jogo kata kwethno mano mar Jo-Salam miluongo kanyo ni Muslim Brotherhood Hizbu Tahrir koro kete kacha kaka achiel kuom riwruogego mago mag njore. Iwacho ni koro kete kacha kaka terrorist organization
mano ma iwacho ni nochakre kar kanyo. Iwacho ni riwruok ma kamano iwacho ni kama entiere pinyno mano mar Egypt kama nochakre higa mar 1928 Muslim Brotherhood kende osebedo kacha ka ntiere kod tudruok mago mag weche mag njore mabende osemiyo bedo ban mana e pinyno mano mar Egypt, Saudi Arabia kaachiel koda kama ntiere gwenge mag jo-Arabu, pinje mag jo-Arabu kata United Arab Emirates, mano kama bende bedo kanyo ka emedo mana lowe achiel kachiel. Cleophas, yango gi kaka kweth mag njore kanyo mano ne oket gi oboke mar piny wacho tarik dwe mar 9 tarik 19 higa mar 2005 kod jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen. Mano ote namba 150 kod 7 kanyo ma iwacho nang'o kweth ariyo gi mano Muslim Brotherhood kod Hizb ur Tahrir gin mago makoro itudo kod njore. Kati iwacho ni pok gitimo timbe mag njore ahinya, to koro kata kamano iwacho ni itudo gi kod timbe go machal kod mago mitimo kod Al-Shabaab. Cleophas, ing'eyo timbe mag njore ma Al-Shabaab nosetime pacho kae, mago mag monjo kuonde mopogore opogore kaachiel kod nego jopiny. Koro gin bende itudo gi kod timbe mag njore, to iwacho ni kata kamano to pok gitimo monj moko madito, lakini kiluwo maling' wuodhe kaachiel kod tijegi to koro yango gi kaka kwethgo mag njore kanyo. Cleophas, koro mago kweth ma koro piny owacho keto nyong'ong' rango machiegni ahinya tijegi ka koro sani oseket gi oboke mar piny owacho mayango kaka kweth mag njore. Kamano nyakora mo jong mana kama ntiere kar ka wadani mondo mi kwanano kama chielo mantiere wadhi rango weche mag State House ang'ati more kar ka chite mara ng'wen kod ite machielo bende mano mapod ntiere kar ka wabedo ka waluonige mara mondo mi wakoni. Mano ite mara ng'wen odhi nyaka ite mara 5 kanyo kama ntiere ginto gi jok magi ma kochopo kar ka tiwacho ni nitie ber moro mawuok kar ka State House and delegations, wacho ni money, power and hubris. Mano mantiere kar ka gi duto ne gisebedo kar ka gitime yo machal nade kit dak mantiere kar ka ni jogo mosebedo kar kanyo. Iwacho ni gisebedo kacha ka girange e yo mane mano kaka Kibaki nokelo lokruok moko ma iye kanyo panono. Cleophas, mana kaka iwachono niwacho ni en pesa, en teko kaachiel kod mbi kata nyadhi mano kar jot ma jatend piny Kenya. Miwacho ni higa 1980 kane jatend piny Kenya masani William Ruto ne en rawera, Cleophas ne ochokre kod kweth moro manodhi olimo jatend piny Kenya machon manosewewa Daniel Toroitich arap Moi kar jot mare mayude Kabarak kae. Owacho ni kane gidhi kanyo ne girado kode, to gima ne giwuogo Cleophas en ni ne oduogo momigi lope e gwengo mag Eldoret ma jatend piny Kenya masani William Ruto kindego kane en rawera ne uso lobno kaachiel kod jomoko man gin go mane manonyiewogo nyamburko ne mare mokwongo. Mano kama ne William Ruto noyude nyamburko ne mare mokwongo. Koro iwacho nang'o, higni mathoth jatend piny Kenya William Ruto bende koro timo mana gima ne jatelo machon ne timo. Kar jot ma jatend piny Kenya William Ruto sani odich ahinya, kama ji bire, jo alam, rowere, jo siasa, jopuonje. Iwacho ni ka gichopo kanyo ji oka nono Cleophas. Iwacho ni pesa moro idhiro negi kanyo mag chano weche mopogore opogore kanyo. Ma bende koro iwacho kanyo Cleophas, ka rombe mitimo kar jot ma jatend piny Kenya gi bende nochakre mana higa 1944 e kindego kane wantiere kod loch jo agunda ma gavana ne en Michel. Koro wacho ni en bende kanyo nokelo jogo machiegni kode, jo Afrika mane chiegni kode nokelo moromo godo kanyo, ka koro jasungu mane ntiere kanyo bende neno kaka koro noketo gi tenge. Nobire tend Jomo Kenyatta. Jomo Kenyatta bende nitie kod romo makamano miwacho ni notime kar jot ma jatend piny Kenya kod Gatundu dalane kuchoe. Wabire tend Daniel Toroitich arap Moi. Kanyo miwacho ni koro weche makamag ne timwe rombe, ji ne rado kanyo, pesa iwacho ni nigo gagi en wer maka gi kacha Cleophas. Jatend piny Kenya Mwai Kibaki manosewewa ento nokelo lokruok. Kar jot ma jatend piny Kenya koro rombe nok timre. Makoro wacho ni kapet mineno ka kipedho ka, tend miketo madongo ka nok nenre tend Kibaki. Makoro ka jogo mane chiegni kod ne chune Cleophas koro en koro nokawo romo makamago manotero Sagana. Nwabiro mwabedo kod Uhuru Kenyatta, koro noduogo kapet ni pedho, rombe ne timre kanyo. Iwacho ni sani koro lich Cleophas. Jatend piny Kenya William Ruto rombe koro timre kanyo. Nino kata rowere kanodhi kacha noketne gi apikni kacha ne miyo gi kaachiel kod gik mopogore opogore ni jo weche mag dongruok. Koro wacho ni sani en mana
kaka noneno kane jatend piny Kenya machon Daniel Toroitich arap Moi ne timo kinde mane bende nolime kaka rawera. Koro gine motimo. Koro wacho nang'o? Noyudo somo kuom jatende Moi. Koro Cleophas Kachodich kata kikadho kanyo tibro yudo ka gate B mano gi bathe kocha yo State House Girls kocha. Tent nitie kanyo. Nyamburko donjo kanyo. Kanyo odich Cleophas. Magi juang. Magi matimre kar kanya kar jot ma jatend piny Kenya. Naoyo thuolo mag rangane matimore ite mar auchiel kae kama nitiere sigana. Mano kotenore kod siasa. Kata chama siasa kama nitiere kae ite mar auchiel. Wacho Matiang'i defies party pressure, demands transparency by state. Mano wacho mantiere kar kachiel kachiel wacho ni yiero mano kama obedo kanyo ka oloe kendo obedo kae ka ema na ikruok ne yiero maduong' mano mabiro mar higa 2020 kod 7 picha mantiere kar kanyo mano mar Matiang'i kinde mokalo wach mantiere kanyo kokono jatend piny Kenya William Ruto mondo mi ogol report mago mag timo nonro mano kotenore kod jogo wacho ni claims mano man negi chano mano mar negi kapok ochopo higa mar yiero mar 2020 kod 2 mago claims mano mantiere kar kanyo koro ka former CS bende koro lieko weche machalo kamano. Cleophas mago weche mano wachre kinde mano dhi yiero mar higa 2020 kod 2 ma jok mani tudo kanyo ne en jatend migao mane en Peter Munya mar ohala, Joseph Musheru mag weche mag lony kod tudruok, Cecil Kariuki mane mar thieth, James Masharia mar wuoth, kod jatend mane jatend arita Matiang'i kanyo en romo mane wacho ni otim magao mar Lamada mano mayudre bath apaya mar Thika Road kacha Cleophas. Koro ne giwacho ni romo mane gi romo no noken mano mar chano kaka ninego jatend piny Kenya ma kinde no ne en jalup jatend piny Kenya William Ruto. Koro Matiang'i bende wacho nang'o mar mondo mi gipedh neno manyango weche magi wacho ni tendo Uhuru Kenyatta ne nitie kod chenro mar nege ma bende wacho kanyo nang'o ni okin jakoro kata okin jayalo okin jakoro kata okin jafweny kata jagono mong'e weche mag siasa ahinya manyalo wacho weche ma bende wacho ni onge kod kor gi kanyo Cleophas. No wacho ni Matiang'i wacho nang'o osewa kod gik mang'eny mano moting'o nyaka ni chano chenro mag nego William Ruto kod weche mathoth kanyo mamago wan ne waonge godo ni mar mondo mi koro ket neno kanyo Cleophas. Koro Matiang'i nowacho nang'o en bende nitie pap. Koro sama nitie pap ni nitiere sund ma bende sunde godo mar mondo mi oyang duond od bura mare ka bende neno kata Gachagua bende nonyise mar mondo mi were kod Jubilee mar mondo mi oyang duond od bura mare. Koro nowach nang'o wawuoge siasa mag duond od buche wadonjure siasa mag ng'iyo lony kata gino ma ng'ato nyalo kelo maloko ngima jo Kenya ma bende yudo ka Profesa Kagwanja wacho kanyo nang'o siasa mar od bura sani koro mako Matiang'i ahinya kanyo nikech koro jogo wacho nang'o be tudruok mare kod duond od mar Jubilee bende nitiere kaka nyalo keto siasa mare. Koro Matiang'i nitie pap. Matiang'i en achiel kuom rwedhi modonjo madwaro neno ni gimono jatend piny Kenya William Ruto logo kendo Cleophas koro akia kata yamo mauto matimre Afrika masani cha en yamogo ma bende koro nyalo uto makare kod Matiang'i warit wabro neno ni to Matiang'i yiero mabiro ni to dhi bedo kode nade nikech kweth gi mar riwruok maketo jatend piny Kenya William Ruto tesre bende tie jogo molap dhogi ndong jogo ma bende nenre ni yikgi oromo godo wantie kod Kalonzo kanyo be Gachagua bende emiwacho ni koro tie kod bi motegno ahinya maloso kweth makamano. Koro wang'iane ni to Matiang'i Kalonzo kaachiel kod jomoko mantie gintie godo e riwruok ni dhi bedo nade to siasa margi dhi keto siasa mar Matiang'i bedo kanye. Penyo maduong' enya mantiere kar ka odoro rangane matimore counties mano mantiere county news ite mar 13 kaya wacho ni counties losing billions to arrears and waivers. Ng'uono ma counties chiwo ne oganda mopogore opogore kaachiel koda ka gope mantiere ma bende podi pogo chiwo achiel kachiel kae mane kama wach ni nitiere kae wacho ni ma controller mar budget Margaret Nyakang'o ma bende ochiwo kar kae kama orange ang'e thuolo mag range ane kaka wacho ni piling debts koro sani to chal nade wacho ni nomenda maromo bilion 124 gopegi bende pod ni malo ahinya ma counties pod
kadhe achiedh nade makamagi. Koro oyango kanyo ni sirikand county Cleophas koro nitiere kaka wito omenda mathoth kaluwore kod chenro mago mayudo ka gope ma ji nitiere godo giweyonegi kanyo. Iyudo ka moko mag Landris Cleophas iwacho kanyo ni waweyonu duto mar mondo mi koro kik gichul gope kata fwai monego bed ni gichulo kanyo. Koro wach ni mae miyo sirikand county wito pesa mathoth ahinya kaachiel kod gope Cleophas ma gintiere godo. Ma bende kaka isewachno, iyudo kanyo ka omenda mathoth maromo bilion 124 mago mana gope Cleophas ma iwacho nang'o sirikand kod gwengegi nitiere godo mapok gimiyo jogo mamiyogi tich. Koro Cleophas magi wechego ma bende koro tudre kod dongruok mar sirikand kor gwenge mane jopiny nowuok e higa 2010 mano dhi moluto negi ombulu mar mondo mi otelo bed machiegni okelnegi dongruok. Ma bende chieng' tich abich mana wach achiel mar sirikand counties gi nwayudo Cleophas ni nitiere sirikand kor gwenge moko ma kotelnegi Siaya choko omenda mathin mekgi owuon monego bed ni gitiyo godo. Iwacho ni omenda ma gichoko gin gido mana kuom osiptende, yiengo nyamburko, to loso yore makare ma ginyalo go omenda mar mondo mi gichwal godo yore mag dongruok onge kanyo e. Koro magi mana midhiero ma pod omako sirikand kor gwenge. Dhi bedo nade nikech mae ma jopiny nitiere godo geno ahinya kane gidhi ombulu mar paro higa 2010 Cleophas. Nyakoro mojore nitie kae kod sigana mantiere e ite ma iye mano mar katun mantiere kar kae mano ite mar 11. Ikona gima iparo kar kanyo achiel kachiel kasto bang'e ang' warang weche mag tuke kapok watieko kong'wen mantiere kar kata Kizito ang'e ni gitenore mano ite mar 11 kae machienglo mineno kar ka. Cleophas aneno machienglo gin weche mag tuke, weche mag mor, weche mag ng'wech manyo aneno nyadendi Lilian Odira kanyo yudo midila maber ahinya. Nyodo mamula kanyo manyo chopo go Cleophas moketo historia nikech wabe koro wambe onyo wuotho ka gogwa ni mbele ni oganda joluo bende ogolo jang'wech e piny mar Kenya mokelo midila kanyo e. Koro wacho nang'o olore ndege kobiro kod midila mano mabalang' Cleophas moketo gunia kanyo e. Bendo wagen ni seche moko nyalo dhi wuok kar jot ma jatend piny Kenya e kanyo e. Sama orwakne midila kucho Cleophas to ka bende koro orwakne gi mana kaka neno ka norwakne jotuke mag Harambee Stars kinde machwago yo chancha. Koro mane machienglo moket kanyo e. Picha mogor kanyo Cleophas machienglo tero mana kuom nyadendi cha en mor puoch kod pak ne Nyamigori. Ang'eni Josia nosechako wache mano nyargi to wabe koro nyiso gi mana ni ma Nyamigori mano nyasuna Cleophas. Nyakoro mojano giwinje koro achiel kachiel nyasuna Migori mane makelo e giko mag noro magazeto kiny makono Kizito gonero kamana ahinya gazet matimore gazet mano mar Standard kido thuolo masome ondike kata ni Costly Swindle mano kotona kod gedo mar yawo machielo mantiere kar kanyo achiel kachiel mano ite mokwongo manyalo neno picha mano mar gazet mar Standard kamano kanyo nitiere kar kanyo mar mondo mi nonane kidiranga ne maiye ni to ang'o gini mantiere kar kanyo ite mogi kanyo nitiere picha no mano mar Odira wacho ni walk like a champion. Donai kare nyakora mojon to romo sachiel kanyo kama we kanyo aduogo kae kod TM Willis Odembe kod Walter Ojwang kawanono chal mag weche mag tuke. Nyaka Cleophas Ruoth jagismo kanyo kod moto nyaka kisango warad chieng' machielo wakelo ni weche gi mag tuke kanyo sayo ni wa ngima to tek oriti masara. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.
Wuok ka wuok tich wakelo ni duond ya Wuotonagi. Kabinet chario kati chario nyakuronga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek kati tich adek nyakuronga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyakuronga juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakuronga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Best Yawan. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundo ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, nikanye. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dhongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj. E chenro mar rameny piny, sa achiel gi nus otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakuronga juang watwak mar rameny piny. Chik by Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Wuok tich okinyi. Piny chiew ne chenro manigi mbi. Victor Otieno Juma chwako duond oganda. Ute mag fwambo nigi ting' mar menyo maber kata marach. Jatelo nyaka bed ng'ama nigi rachungi kendo buongo gi dhoge. Ken Muga nono kendo pedho penjo maiye. IBC bende nyaka bed kod maling'ling mar ng'eyo ni to lwasi mar siasa chal nade, to ginyalo puonjo joma nade e yo mane. Jay Bonyo lony mare matuklu e fwambo gi keyo miye wang' mar neno kendo nono weche matut. Jok maneno ni Uganda luo odwa yuti ahinya. To kwani Uganda luo ok chulo osuru? Uganda luo ko jo Kenya ka? Kod Fred Ugweno, gavana maonge apisi, kod Gido Wach ka opedhe kaka en. Jotelo nyaka bed jotelo ma preemptive, mang'iyo gik mamulo jopiny to gilose. Mondo ing'e ni ng'ato jajuok. Ging'iyo gima owacho to gitimbene. Kaka wanene, kama Kenya gi alwora mare riwe paro. Wuok tich ka wuok tich, sari okinyi, mana Ramogi TV kod Ramogi FM. Chakre sulwe mapod nyien nyaka duond jower mang'ula. Winyo sungore mamo wang winyo sungore. Wan gi thumbe manyien mowuok e dho nam nyaka e piny mangima. Wakelo ni thumbe kata ngolo, kata banjo, kata pado maliet mowuok e studio to chiko iti tir.